Machiegni kendo nyakwaro gajwang' chendo enuimore wadhi mbele gi weche manyien. Sirkal piny Kenya dok e yorene machon mar duoko grube jopuonjre ma otisi ni 4K-Club mane itiyo godo e jiwo lony mag pur ne jopuonjre. Jatend migawo mar pur e pacho kae Mutai Kagwe notelo e chako chenro no manyien kendo idhi chwalo ne skunde primar ma pacho kae. Joisolo jere kod ler. E skund primar ma Kihate County Manyeri, jatend migawo mar pur Mutai Kagwe notelo ne yawa yanga chenro no mar grup jopuonjre kata club motisi ni 4K-Club mageto konyo nyithindo matindo e ng'eyo chenro mag pur. 4K-Club yande ne nitie skunde e higni machon to kata kamano humbe ne oduogo duono. So we want the younger people to start learning agriculture from when you are small, and everybody should have some knowledge about agriculture because agriculture is life. E ote ma uchiw gi Kagwe, e wichero mar yaw klebe mag 4K-Club, skunde 31,218 mag primar ma pacho ka dhi bedo kodgi ka nyaka sani jochiw tiegruok ma kwan gi romo 1,222 oseore kauntis 36 ma pacho ka mondo konye jiwo chenro no. Kagwe wacho ni skunde 245 nyaka sani oseyudo sir mag masinde kod lony manyasani mag pur kaka greenhouse, masinde mag kuoyo pi e puothe kod mago mag pith gwen e kind mamoko. We used to travel all over looking for information. Now information will be on your mobile phone because it's a new way, it's a new future, and things have changed. But that change can only happen if you, the very young people, take an interest in agriculture. So we want you to be interested. We want young people to grow passionate about agriculture. And when you grow passionate about agriculture, our country will become stable. We will have enough food in Kenya to eat, and there will be no problem about feeding our population. Club mar 4K nochaka yanga pachoka e higa 1962 kendo koro chenro ni geto konyo jopuonjre e ng'eyo riekni mag lony e yor pur ka koro ikwayo jopuonjre machon mondo lim skunde gi machon mondo ginyal jiwo jopuonjre e ber mar pur pachoka. The alumni people, you should take an interest in the school you learned, where you came from, the school that was your school. You must go back to that school and help them. You must help them build a better school. You must also help the students themselves. Kata kamano, chenro ni mar chiro clubs mag 4K-Club e skunde nigi geno ni rawere masani ok bi mana timo pur kod pith, to bende gibiro kelo paro manyien kod ohala, gino mabiro loko yor yuto e ngima. And tomorrow, when you are a farmer, we want to make sure that you are trained as a farmer, but you should be interested in farming. Because tomorrow we don't just want you to keep a cow, we want you to keep a very good cow. And we don't want you to just get some milk, we want you to get high quality milk. Joyce Olo, Ramogi TV.